Doho mamalo ochungo chenro madhi nyime kod winjruok mande nobedo e kind piny Kenya gi piny Amerika ewi bero chenro mag thieth e pacho ka kuom kinde nyaka chop winj burano manochwali e doho ewi ng'ur mar chal mar kit winjruok e kind pinje ariyogo. E kinde winjo burano manochwal e doho kod seneta ma Busia Okiya Omtata, doho nochiwo chik kod ma omaknegi bura. Winjruok mar bero chenro mag thieth kokalo e chiwo nonro mag thieth e kind piny Kenya kod piny Amerika noketie kogno gi jatend piny William Ruto kod jatend piny Amerika Donald Trump tarik 4 dwe mar 12 higani.